mawuoyo wach mar ng'anyo ni to gin gi paro mabe opogore kaka riwruok mar bisobe mag jokopere koro dwaro mondo piny owacho owit oko chik manyien mar omenda magi wacho sani ni omedo pek mar ngima ne thoth oganda ma pacho kaendi. Jodolo go nobedo kwedo bila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo kagikwayo kweth mar Azimio la Umoja kod tend Kenya Kwanza mondo chiw thuolo ne twak mabiro nyayo kwe kod dongruok e kind oganda. To kaka Simpros Okinda leronwa, jodolo go nyiso luoro ni ng'anyo nyalo rocho chenro ma kinde ka kinde pacho kae. Odiochieng' mokwongo mar ndalo 3 mag ng'anyo mag Azimio, jodolo podhi nyime gi sayo tend piny mondo chiw thuolo ne twak manyalo riwo wi oganda kamoro achiel kendo nyayo kwe. Riwruok mar jodolo mag kanisa kopere KCCB okwayo piny owacho mondo wit oko chik mar omenda ma higani. Jodolo go wacho ni osuru momedi chik omenda ni omedo sigo ne thoth oganda ma pacho ka. We realize that many are struggling to afford essential goods and services, to secure stable employment, or are facing financial hardships that affect education and healthcare access. Within this background, the recently enacted Finance Act places an unsustainable burden on already distressed citizens, especially those within the low-income bracket. Jodolo go bende olero ni thoth jopiny koro gwonyore mana gi pado kaluwore kod midhiero mathoth ma gikaloe. It is imperative for the government to actively listen to the plight of Kenyans, provide clear and honest explanations for unfulfilled promises, and prioritize policies that alleviate socio-economic burdens. We call for adherence to the rule of law, both for the citizen and the leadership. Jotend kanisa gi bende okawo thuolo ni mar kwedo bila kuom tiyo gi teko mang'eny kuom jong'anyo. Ka gisiro rito ratiro mar oganda, jodolo go kwayo bila mondo chung oko jomaundu e kind jong'anyo. Police have an obligation to deal with criminals disguised as demonstrators. Police cannot take advantage to brutalize innocent Kenyans. Such acts are unacceptable, must not be tolerated under any circumstance. Gidwaro achiel, jodolo go kwayo jatend piny William Ruto kod jatend kweth mar Azimio Raila Odinga mondo nywak jotend kanise kod jokenya mamoko e twak magalamoro manyalo biro riwo wi oganda kendo nyayo. To the President William Ruto and Right Honorable Raila Odinga to give dialogue a chance. We demand the failed bipartisan talks should be resumed in a different context that brings on board the religious leaders and some eminent persons and bodies. We believe that there is no problem, however difficult, that cannot be resolved through dialogue. Ka ng'anyo mar Azimio dhi donjo odiochienge mar 2, geno mar jodolo en jotelo biro bolore kendo bedo piny e mesa achiel ne twak mar nyayo kwe. Simpros Okinda, Ramogi TV.